Sinthe Onyango kawadhi mbele ni jatend piny Kenya William Ruto kwa achiel mar oganda kod hera kineni mar nyasi mar Krismas kabedo chiwo puoch gi pak ne oganda sectors mopogore ma osebedo ng'ala manyime e timo sinani e gero piny Kenya. Mino jatend piny Ruto korka kore bende okwayo hawi maber ne Jokenya kabedo jiwo oganda mondo ket arita mag nyithindo e ong'ala manyime kendo pidhogi chiemo makare maneno ni gidongo e ngima ma owinjore. Lydia Okwayo ni kod ler. E kinde ne ma oganda ni nyasi mar Krismas, jatend piny Kenya William Ruto kao thuolo mar po oganda e sectors mopogore kuom sinani margi ahinya to jochiw thieth ma pachoka ma osebedo ka wuotho nyaka e kor gwenge mar chiwo thieth ne oganda. I invite you to go with me on a brief journey to honor millions of men and women whose service is defining our collective national transformation endeavors. Our health workers are guardians of our well-being, using their knowledge, skills and compassion to ensure every Kenyan has access to care. Onyiso mor mare gi ondamo ma sirikand piny Kenya osegoyo ahinya te sekta mar gedo mar udi manego gi ogonyore kowacho ni okang' makama biro neno ni oganda odak e ngima makare. Every brick you lay takes our country forward towards a future of dignity, security and inclusive growth. In constructing these homes, we are building lasting hope for Kenyan families. Ojiwo pith mar yien ma owacho ni oseta e yo makare ka geno mare en ni chenro makama biro dhi mbele kata mana higa mabiro. Planting trees is an act of hope. We do this to remind ourselves that our action can make a difference for us and for future generations. Trees protect our rivers and water catchment areas, combat climate change, and beautify our land. A kitchen garden is a gift we give ourselves that keeps giving, providing families with fresh, healthy meals. You can transform your meal table by stepping out to do a little cultivation. This Christmas, let us grow more organic food and nourish our children with love and care. Korka kore, min od jatend piny Kenya Ruto ojiwo okang' mar chiwo chiemo ne jopuonjre e skunde ma osebed ka itayo chenro no. Ka bende ojiwo oganda mondo mi otim sinani e timo pur mar chiemo makare mabiro neno ni nyithinde oganda Jokenya obedo kod ngima makare. This is a season of gratitude, love and giving. Let us rediscover the power of selfless love in the spirit of this festive season. May it continue to inspire us as we raise our families, serve our communities, and build our nation. Kenya's future is in the classroom. Having been a teacher, I understand how difficult it is to teach a hungry child. Our mission is to make sure hunger doesn't get in the way of our children's education. A plate of food is power in a child's hands. Negi woye kar jot ma jatend piny Kenya kama gikone oganda Jokenya hawi maber mar Krismas kod gweth mogundho ka oganda donjo e higa manyien ndalo machuok mabiro. Merry Christmas and a happy, prosperous New Year 2025. Lydia Okwayo, Ramogi TV.